Ariyo, kama gintie million. Marare gi million de, mano tok tugo manyoro. Igino kanyo ni dhi timgi yo machanade tok tugo, koso tok cheno yuduto ka jatend piny Kenya dhi bedo ka chiwo mich makamano ne jotugo mago ma pachukae. Kata kamano gana jo Kenya nowuok karomgi ang'o bed ka mag nono tuke makamano dhi bedo kae kod jolony e weche mag tuke ariyo Willis Odembe kachiel koda ka mano Wuomumbo Osano dhi bedo kode kachiel mano mondo mi warangi ni gigi to biro yo machal nade weche mag tuke mabende wadhi bedo kokoro ni sa chiel nyakorom sa ariyo mar okinyi ma kawuono. Mamoko bende wadhi bedo kae kawaluo nyakoromo gi jwang' uting'o mago matimore kor gwenge mago e cheno mar kaka wanene Victor Tino maka Juma Ramogi Radio kachiel koda Karamogi TV e cheno mar kaka wanene dhi bedo nyaka sa 4 mar okinyi kaka wuone twak man mbakoromo adhi bedo kae kod jata tije riwruogno mano mar Kenya Association of Manufacturers Tobias Alando kwatwa kode kotenore kod weche mago mag ohala ahinya mitimo e tong' mag pinje ahinya tok piny Tanzania kumo ili matindo kata SMEs mitimo kanyo kod jogo mowuok e pinje maoko mondo mi owuok e pinyno. Ma kod mathoth dhi bedo kae ka indikonwa achiel kachiel e mbui mago mag Ramogi TV mano SMS line 23690 Facebook wa Ramogi TV Ramogi TV Kenya e mbui mar YouTube kod mamoko bende ka mitri kodwa achiel kachiel nyaka hiku mar chenro kan bende tutri koda e mbui duto te mag Facebook, X, Instagram kod TikTok yuda gi nying mar Cleophas Oluoch na dhi bedo katai e weche makamagi mokwongo chako kod weche manyien to magi e thund weche. Nilifika hapa around saa 2 kutoka Ruiru bypass. Mpaka saizi niko hapa na tumai kuingia huko ndani. Masaa bwana. Tuko karibu kukasirika sasa. Leo ni chinja huo. Wangi Gideon Omolo mano negi mo pikipiki mano to mano waseiko sino koch Owili nyocho neg Damara View wangi Victor Omiti neg manego kinyi kuwuok chieng' Sunday. Machigni weche manyien okinyi ma kawuono e cheno mar piny nyinga Cleophas Oluoch ne gisumo kanyo kwar mokeo nyaka chango wacha kod mago ma ne omipe kendo wan godo okinyi ma kawuono. Tim mar Harambee Stars oloyo tim mano mar DR Congo gol 1-0 e tukgi mokwongo mar piem ma otisi ni CHAN e Alamp ma Kasarani. Wana kaka jafwambo marwa James Opondo lero jo Kenya noyuoro karomgi e sero timno matugo tukgi mokwongo nyaka ni chak tuke mag CHAN. Austin Odhiambo nomiyo tim Kenya Harambee Stars points adek e tukgi mokwongo gi tim mar DR Congo e tuke mag CHAN higa mar 2024. E tugono matuge klab mar Gor Mahia noloyo golno makende e dakika mar 47. With the strike that sends Kenya into rapture. Austin Odhiambo is a star, but his star is risen. Tok jotugo wuok e yweyo tim mar DR Congo notemo matek mar yudo gol, kata kamano jagol mar Kenya Brian Omondi ne odino rode duto. Kocha mar Kenya Benny McCarthy notimo lokruoge manokelo fungruok ne timno kendo chwalogi nyaka e loch. The 33rd nation to feature in the competition begins their campaign with a win on home soil. The co-hosts have done it, and Austin Odhiambo has scored the only goal of the game. Kano wuoge jofwambo McCarthy olero ni kata odoko ni jotuk Kenya pod onge lony mararieya, en gi geno ni gibiro timo maber kendo singo ne johera mag adhula mondo obed ka biro e alap mar miyo jotugo mijing'o. Exponentially now. Kenya
Kenya might have started this first half on the back foot, but they ended very much on the front foot. Bang' yudo points adek kowuok e tukgi ma kawuono, tim mar Harambee Stars biro timo ikruok ne tukgi mar ariyo e kindgi gi tim mar Angola, tugo ma ibiro bagi e alap manyayo chieng' tich ang'wen. McCarthy nigi geno mar yudo points duto mabiro ketogi machiegni donjo tielo mar quarter finals. The opposition coach Benny McCarthy. For Kenya, it's genuine delight and an opportunity to celebrate an opening day victory that not everybody expected, and that everyone in Kenya will delight. Kenya nitiere e pool A kama oting'o timbe kaka Angola, Morocco kaachiel gi Zambia mane omolo pacho ka okinyi ma kawuono motelo ne tukgi mokwongo gi tim mar DR Congo chieng' tich ang'wen. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Kama chalo ni jatend piny Kenya koro dhi chopo singo mare ne jatugo mago jotugo mag Harambee Stars mar miyogi $1,000,000 ne jatugo ka jatugo kuom loyo tukgi manyoro. Ruto ma olimo jotugo go bang' rumo mano mar tugo e kind Kenya kod DR Congo ne onyiso mor mare gi loch ma Kenya ne oyudo kendo singo mar medo sirogi. This is just a good beginning. You did very well. Thank you Bwana Otis kwa kutupatia bao la pekee. Wapi yo mungwana? Austin. Ako wapi Austin? Ako area. Very good. Very good. So pongezi sana. I just want to keep the spirit high, and we are all, as I told you, we are all behind you. The whole country is behind you, and we are going to stand with you. Si sasa muko na kila mtu sasa ako na milioni moja tayari. Sasa huyu mungwana anaitwa nani huyu? Wapi president wa FKF? Sasa kesho asubuhi unipitie. Yes. Uchukue mali ya hao watu. Ndio. Tutakuwa tunakatana tu hivyo. Ikisonga mimi nasonga, ikisonga mimi nasonga. Ndio. Sawa. Tuko pamoja guys. Sasa mnajua Wednesday or Thursday? Thursday sasa ndio game yenyewe. Ndio? Please. Yeah, mkae strong, mkae ngangari, sisi wote tuko na nyinyi. Sawa. But you did a wonderful job. You know, niliona kidogo pale tukianza. Mulitense kidogo mkaona kitaumana ama ni aje. Lakini vile mmecheza hiyo ball, nasema asante sana. Tuko sawa pamoja na nyinyi. Wewe Prezo? Yes sir. Asubuhi, yes, saa 2, pangana na hao. Wadhi bedo ka saa 2 mako tieko weche mag tukewa anjo yudo milionde gi mane mor nyakoro mjoba ne kaka jigo sigalagala ni milion kama chielo milion achiel. Wacho ni arita ne already apeni mopogore mochomo alap tuke mano ma Kasarani kod mano manyayo okinyi manyoro tuke kata kinde mane tuke mag CHAN ne ichako ayanga odiochieng' manyoro. Johera mag adhula ne ochopo e karom gi mano mar siro tim mar Harambee Stars mano kamago mane ni kod ichwang' ne omuomo moko kuom range alap no mano ma Kasarani magiko ne ng'ata achiel ne oyudo hinyruok. Jafamarwa Armstrong Osutwa ne olero. Gikone odiochieng' mosebed ka irito ne ochopo. Bandera fwadhore, ilo kod moro pongo kor lwasi. Johera mag adhula ochomo Kasarani. Kaluwore kod chike mane ochiw gi migawo mar wuoth kaachiel kod maro mar arita ewi ratiro mibiro tige wuoth ahinya to ne weg nyamburko, apisas mag obila ne omuondo mar neno ni apeyni ma ochomo pewe mag Kasarani kod mano manyayo ler kendo onge dhungni. Obila ne oketo hinga e apaya Thika e roundabout mar Isambu kama ne nyamburko mane ochomo boma ma Nairobi ne igeng'o mago madonjo Kasarani kendo mopuodhi kende mane yienegi kalo kendo tiyo gi apaya no.
Magi ne chike mar neno nyamburko mag jowuoth kod mago ma ok opuodhi okochopo machiegni kilomita 1 kowuok e lap tuke ma Kasarani. Chal mar arita ne oridi kaluwore gi kwan man malo mag obila mane okwere rangi e lap ma Kasarani mar gayo tulo moro amora, neno ni arita mag johera mag adhula bende oridi, kendo neno ni chenro mag wuotho korochni apaya mathika kaachiel kod alwora ma Kasarani. Moko kuom johera mag adhula mane omondo kendo mane osebede lain kuom seche buora to ne nigi paro mopogore. Ne gigolo ywak ewi kaka apisas mane omiyo rak mar tayo arita e pauno ne odeko ya ohinga kod rangi, kendo bende ni ne giulo enono tiko. Hii organization ya leo imekuwa chini, tumekuja hapa saa 4, tumeambiwa tuwezi ingia mpaka saa 6, tumeumia hapa kuanzia asubuhi na baadaye naogopa itakuja kuwa na shida, si mzuri, tunataka next time i-change. Shalipa ticket lakini bado hatujafunguliwa. Paka saa 4 nilikuja saa 1. Wanataka kutupiga tear gas ndio tusiingie kwa game. Moko ne ogolo ng'ur mar gi chike ma oridie tuke chan. Mano matamo gidonjo kod oporo, firimbi kaachiel kod bunde e kind gik mamoko ka giwacho ni mago eme osebedo kakelo ndhadhu ei pap. Angalia kama Tanzania, game ya Tanzania venye kumekuwa. Fufusela, utamu wa game ni hizi vitu. Virimbi, fufusela. Wametukazia sana bwana. Juu hata TZ jana tuliona mavuvusela, kila kitu, hizo wanyama wanakataa wasiingie. Kinde machok bang'e, johera mag adhula mane nyiso ichwang' ne omuomo ohinga mane oketi gi obila kaachiel kod apisas mane chiwo arita kendo temo donjo Kasarani. E rangach machielo, chenro mag nono tiko e manyasani ne dhi nyime. Kanyo, johera mane ni kod otiko maching kod mago mag ong'we yamo mane ing'ade mbui kende ne oriedo ka girito mondo puodhgi mar donjo e pap. Kanyo bende apisas mag obila ne ogo tach mar neno ni kwe obedo. E rangach mar adek, johera mane ni kod ilo ne ochungi kendo ka nono mar otiko ne timo nyadichiel kendo, kama nyiso ikruok mane oketi mar neno ni jogo man kod otiko mopuodhi kende ema ne donjo Kasarani. Kata kamano, ichwang' ne oneno kendo ka johera mag adhula ne omuomore kendo muko hinga machielo kendo donjo e lap ma Kasarani ka ng'at achiel ne owuok kod hinyruok. Tok rito kod liyo, johera mag adhula sani koro nyalo buonjo nikech tuke mag chan ochopo ka. Kata kamano, penjo maduong' pod nyuolore ewi hikruok kata okenge moketi ne arita mar johera mar adhula. Armstrong Osutwa, Ramogi TV, Kasarani, Nairobi. Kaoke mago mag tuke mag chana wide mathoth weche manyien mago mabiro ahinya nono mag weche mag tuke koro musachiel ka wanono gi makare. Kama chielo ni jagoro maduong' bura mar ODM Edwin Sifuna oseyo jogo ma osebedo ka se kuom chung' mare wi okang' mano mar duond bura no tiyo kanyakla gi duond bura mar UDA. Owacho ni okang' mora mano ma osir gi duond bura mar ODM obiro siro kaka jagoro to makmana ni ka ODM olando siro jatend piny William Ruto ne yiero mar 2027 to kobiye. Nyaka ne duond bura mar ODM land chung' mare mar tiyo kanyakla gi duond bura mar UDA, jagoro mar ODM Edwin Sifuna osebedo ka onyiso chung' mopogore ka okwedo tend jatend piny Kenya William Ruto. Maen kata ka obedo ni osebedo ka osomo ote motenre gi chung' mar ODM e romo opogore koriwo koda ka keto koke ogirimiti kaka jagoro mar duond bura no matiyo kanyakla gi duond bura mar UDA. Kata kamano, kawuono Sifuna olanda yanga ni kata obedo ni osebedo kosomo chung' mar duond bura no, ok obisiro kata somo ngang' chung' moro amora ma ibiro landi gi duond bura no mar siro jatend piny Kenya William Ruto e yiero mabiro. Kanyo emowacho ni obiro were gi duond bura no. Wakisema huyu Sifuna ni bure kabisa, nitasoma. Lakini siku ile watapitisha ati chama cha ODM kitafunga Kasongo mkono mwaka wa 2027. Hiyo nataka niseme mbele yetu na mbele ya Mwenyezi Mungu. Naambia baba hivi, nimwambie nisimwambie? Niambie baba nisimwambie? Mimi Caleb Amisi, ukiamua kuunga mkono William Ruto, baba, that will be the end of me and you, amen. Sifuna obono tend ODM mondo miyo ikre mar chiwo ting'no ne jal machielo kapo ni chuno ni nyaka osom winjruok mar dhi siro William Ruto e yiero mag 2027. Hiyo
itabidi watafute mtu mwingine ya kusoma mambo ya Kasongo. Nimesikia wakisema rafiki yangu Jared Okello hapo tayari kusoma hiyo mambo, ati yako na kizungu mingi kusita Sifuna, ati anaongea ile ya mapua, alisoma Uingereza. Ndugu yangu Jared Okello, kuwa tayari wakati wowote. Kama unataka kufanya kazi Sifuna anafanya, uko ukae tayari. Siku ile watasema yeye nenda na Kasongo. Hiyo mimi siko ndani. Nyocha ne kakuku mar tend ODM noromo mar keto kwe bang' kane Sifuna yande ochiwo twak manenenre ni seyo winjruok mane kind ODM gi UDA. Sifuna owuon ema nyocha osomo winjruok bang' twak makamano kendo nyise lela chung' makanyakla mar siro sirikal. Makmana ni koro to pedhe lela ni pod ok onyal siro William Ruto kata nade. Jagoro no lose kar chung' od bura ma Saboti kaunti ma Trans Nzoia e kinde mane gi yore nyasi mar choko omenda mar siro grube mag mine. Kama chalo ni jalup ogai mar UDA, Profesa Kithure Kindiki osingone jokanyo kod johera magi ni welo mag duond burano idhi tim e yo maratiro motelo ne yiero mag kombe masani odong' nono. Kindiki ma oloso e limbe mare kaunti ma Baringo odong' ne chenro mag dongruok ma jotelo mag Kenya Kwanza osebedo kayalo ka giluorore kod gwenge mopogore pacho kae. Walter Nyambaga nigi lerno. Kaka yorkiero kiond koma debedi chama mar UDA motelo ne welo mag yudo tiko mag chopo e debe ne yiero madundo mag kombe man thuolo, jalup jatend piny Kithure Kindiki ma en jalup ogai mar UDA olero ni jokanyo mag UDA dhi timo ratiro e yudo tiko motelo ne yiero madundo. Na wakati senator mtachagua make sure mchague chama ya UDA. Ama namna gani? Ama kuna mpango ya kando? Nyinyi mutatusaidia members wa UDA, we will do free and fair nominations. Kindiki kod jotelo mamoko ma Kenya Kwanza molose limbe margi jiwo sirne mine e gwenge mar Kabaratonjo e kaunti ma Baringo. Bende odok ne chenro masani apisa mag sirikal e kod jotelo moyier e timo mag dongruok e pachoka. Mano midendo ni empowerment programs. Mamoko kum josiasa osebedo kaseyo. Kindiki onyero jogo makpedo chenro nogo. Kuna watu wanaongea mambo ya uongo huko nje. Sisi hii pesa ambayo tunasaidia vikundi sio pesa ya kugawanya watu waende kununua kitenge, akina mama waende kununua kitenge. Hii ni pesa ya biashara. Sini mambo ya kusaidia akina mama kwa biashara, na wanasaidiwa kupitia vikundi. Na tutakuja pia kwa mambo ya vijana baadaye, na mambo ya wazee pia wako na vikundi vyao, because we want everybody to be empowered. Sio pesa ya kugawanya na kukula mikate huko kwa maduka na kunywa soda. Na mimi, Your Excellency, nimelete pesa. Yes. Na nasikia wengine wanaenda kotini ati kusimamisha program hii. Program ya kusaidia kina mama. Washindwe ama wasishindwe. Hii mimi natoa sini yangu. Yes. Wanatakia nini pesa yangu? Wanatakia nini pesa ya deputy? Jodbura ma Baringo Central Joshua Kandie bende otio kod thuolo no mar seyo jatend riwruoge mag okinde pachoka LSK ewi mano ma owacho ni okindego osebedo kadok ne jogo ma duodo sirikal mondo kik ta chenro mage e yo makare. Na kuna lawyers wawili ama judges wawili, mtu akifanya makosa anawachiliwa akifanya makosa mbaya. Mimi niko tayari kupatia hawa scholarship, moja aende US mwaka moja, mwingine aende Germany mwaka moja, mwingine nipeleke Japan mwaka moja, waone vile dunia iko, kwa sababu dunia hii hapana cheza. Kwa hivyo tunaambia hawa wanatuzunguke kwa fitina, wachaneni na sisi bana. Nyinyi mpige kelele, muandike magazeti, muende kotini, empowerment haiwezi kusimama. Tutafanya kabisa, because bottom up ni ahadi ambayo tulipeana katika serikali yetu ya Kenya Kwanza. Na tulisema tutainua watu, tulisema tutapambana na umaskini. Wakati unapambana na janga lolote, huwezi kutuchagulia silaha ati tutapambana. Tutatumia yote ya serikali na hata empowerment pia. Bora umaskini iondoke, ama iko shida gani? Walter Nyambaga, Ramogi TV.
Jatend Wiper Kalonzo Musyoka omedo seyo sirkal kuom tiyo gi chik magayo timbe njore pacho kae kaka yor kuom rawere ma osebedo kabago ng'anyo mano mar seyo sirkal. Kalonzo moloso e kanisa mano ma Ruach Tabernacle Ministries Nairobi owacho ni okang' makamano en ataro mar chik kendo dhi ataro gi dwaro mano mar demokrasia. I still insist ni jambo la aibu sana kushtaki vijana wa Kenya Gen Z kusema they are terrorists. Ni kusema kwamba wazazi wao ni terrorists. So every Kenyan voter is a terrorist because these are Kenyans exercising their freedoms under the constitution. How do you then charge under inaitwa POTA, right? Yeah, POTA. Prevention of Terrorism Act. Riwruok mar jopuonj mar Kuppet koro onyiso sirkal ni ochwalo omenda duto mag somo ma higani ne sikunde kapok oyepi e tam mar 3. Jagoro mano mar riwruogno Akelo Misori onyiso dwaro mondo mi twak obedi mar loso chenro mag somo ma pacho kae kama oriwo nok mar omenda. Kaka Judith Mondi lero, riwruogno dwaro mondo mi ochwal kata mondo mi ochwal jopuonj e ngas mano mar tich kendo chiw thuolo mag ndiko jopuonj manyien. Gin jumbe matin ne 3 kende to skunde yawo yepo mabiro gi wich bar mar gope ma skunde onindogo tamni mahawo bilion 20. Riwruok mar jopuonj mar Kuppet nyaka sani koro dwaro mondo migawo mar omenda ochwal gope duto magin go mag skunde kapok tam manyien ochopo maonge leo. Cabinet Secretary mar Finance bende kiyawo tam manyien to pesa ma president owacho ni nitiere ni ogolo chopo skul. Koro nego wabed gi twak kaka jopiny mar Kenya ni policy mag education onego bed ni koro wantiere go mondo wawach weche machalo kaka pesa michule skul, gik miji some skul, policy ma somo go e skul nyaka mondo koro lokre. Akelo e twak kod jofwambo e boma ma Nairobi kama bende onyisi e dwaro mondo mi kel twak machielo mabiro kelo paro manyien ma opogore kod mar Profesa Munavu. Paro mar Profesa Munavu emane omiyo jopuonjre mag junior secondary oduoki e primar kendo medo nengo mar omenda mar somo e kuonde tiegruok mamalo moko masani osekelo liet e sekta mar somo. Presidential Working Party no diro jo Kenya omiyo gi ting' ma ginyal nikech Presidential Working Party emano wacho ni nyithindo madhie junior school otere primary to noyudo ka nitiere klase 12,000 mano osegere secondary school. Igani kaka ne wantiere ni ne onge form 1 to klase mag jo form 1 go ne nitiere ni nono to udi klase 12,000 ka beno gerre ni nono to chako ger klase moko e primary school mana ma okiew gi secondary school to laboratory to onge. Enemo okelo thirno kendo nemo miyo koro wan gi bagni mang'eny. Moko kuom gik ma bende riwruogni dwaro mondo mi otim oriwo chopo singo mar ndiko jopuonj 20,000 higani kaachiel gi golo omenda mar medo jopuonj e ngas mamalo mar tich. Ogol pesa mondo jopuonj oyud go promotion. Jopuonj 130 oyud promotion margi. Kako golo dwoko fees mar university chienie ogole pesa mi Teacher Service Commission mondo jopuonj oyud go promotion. President mondo chako chiw e budget pesa manyalo ndiko jopuonj 20,000 kaka nochikowa chieng' Labor Day. Juma ma okalo ne oduok piny omenda mar somo e mbalariany kod atamalo manie kind 15 nyaka 40. Judith Omondi, Ramogi TV. Sirkand piny Kenya dok yore ne machon mano mar duoko grube mago mag jopuonjre ma otisni Foke Club mane tiyo godo e jiwo lony mag pur ne jopuonjre. Jatend migawo mar pur pacho kae Mutahi Kagwe notelo e chako chenro kata chenro makamano manyien kendo idhi chwale sikunde primar ma pacho kae mangima.
Joyce Olo nikod lerno. E skul primar ma Kihate County Manyeri, jatend migao mar pur Mutahi Kagwe notelo ne yawa yanga chenrono mar grup jopuonjre kata klab motisi ni 4K Club mageto konyo nyithindo matindo e ng'eyo chenro mag pur. 4K Club yande ne nitie skunde e higni machon to kata kamano humbe ne oduogo duono. So we want the younger people to start learning agriculture from when you are small, and everybody should have some knowledge about agriculture because agriculture is life. E ote ma uchiu gi Kagwe, e wichero mar yawo klebe mag 4K Club, skunde 31,218 mag primar ma pachoka dhi bedo kodgi ka nyaka sani jochiw tiegruok ma kwan gi romo 1,222 oseore kauntis 36 ma pachoka mondo konye jiwo chenrono. Kagwe wacho ni skunde 245 nyaka sani oseyudo sir mag masinde kod lony manyasani mag pur kaka greenhouse, masinde mag kuoyo pi e puothe kod mago mag pith gwen e kind mamoko. We used to travel all over looking for information. Now information will be on your mobile phone because it's a new way, it's a new future, and things have changed. But that change can only happen if you, the very young people, take an interest in agriculture. So we want you to be interested. We want young people to grow passionate about agriculture. And when you grow passionate about agriculture, our country will become stable. We will have enough food in Kenya to eat, and there will be no problem about feeding our population. Kusaidia Kenya. Club mar 4K nochaka yanga pachoka e higa 1962 kendo koro chenro ni geto konyo jopuonjre e ng'eyo riekni mag lony e yor pur ka koro ikwayo jopuonjre machon mondo lim skunde gi machon mondo ginyal jiwo jopuonjre e ber mar pur pachoka. The alumni people, you should take an interest in the school you learned, where you came from, the school that was your school. You must go back to that school and help them. You must help them build a better school. You must also help the students themselves. Kata kamano, chenro ni mar chiro clubs mag 4K Club e skunde nigi geno ni rowere masani ok bi mana timo pur kod pith, to bende gibiro kelo paro manyien kod ohala, gino mabiro loko yor yuto e ngima. And tomorrow, when you are a farmer, we want to make sure that you are trained as a farmer, but you should be interested in farming. Because tomorrow we don't just want you to keep a cow, we want you to keep a very good cow. And we don't want you to just get some milk, we want you to get high quality milk. Joyce Olo, Ramogi TV. Nyakora mojangi report mar Joyce ne madeno tiek godo karkae iwacho ni weche mabede timore konde mopogore opogore achiel kachiel. Iwacho ni oganda mopogore osebedo kae kaluwogi chenro kinyi makono dhi bedo kae kod twak achiel kachiel ka wantiere chenro ni mara rupiny sa somo sa 12:30 en kinde mara nakawo go yweyo matin gi sani kaduogo to asingo ni ka mathoth mano koting'o nonro magazet ka warango gazet mar The Standard okinyi makawono kod mano mar Daily Nation achiel kachiel mar mondo warangi ni to wach chal nade weche ochung' e yo mane to achiel kachiel bende wacho ni kaka weche manyien bende donjo akale ote mantiere mbui mar Facebook kae kod mbui mar YouTube achiel kachiel mar mondo mi wakon oganda ni maneno wagi to gintiere e gwenge mage mano ko mantiere kae Janabi Tito Ward Maria neno wakantiere Busia Alex Ongoya neno wakantiere Kisumu Dalo wacho no yawra sedonje chenro ma Jackson Mbuya erokamano Jalango Otieno live kawuok Wichlum Beach erokamano ahinya okinyi ma kawuono Kalket Wizi wacho ni it's true wacho ni you cannot be forced with bad governance in the name of being a loyalist to your boss. Mano kutenore kod wachno mano mar Sifuna erokamano Pija Jachuma mar Nyamasara Kisumu aneno maler kendo makare wachio maber kendo Kisumu ochio makare erokamano ahinya nitiere ote mar Jabezo Otieno mano wacho kanyo ni jochiwo machal nade Siaya tuko ndani erokamano wacho ni oyawre ma Sandra wacho ni manyauru orak wacho ni katobed mano mar luoko Nyasaye yaw ni yodu chieng' makawuono chieng' tich kiwuok idhi menyo
walemu ni bende koni. Kennedy Ogela aluo chenro malero. Nyango Kevin Marungu Kukanyadoto chenro chopona yo makare ainya kantiere ndewa sub-county kawa chiwe yo mabera ainya erokamanya kumote mari kiora dichiel twanene Atis Nyabonga neno wakentiere Nairobi ka Nyobonga Wajiramu Gitivilera ainya Alice Oduor neno wakone wacho ni tuko ndani from Siaya County. Francis Omoli Wodrinya, congratulations Team Kenya, niko live from Awendo Sony. Mark Wonya Simon Katieko ya Urainya, wacho ni Uyoma Owembe Pinyoru Mayom. Adu uka kode kukeo kizito, kikidi mabora nyinga Clever Solo ya kisumukanya kwa Mukio Nyakati Sango, Rich Masani. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuri to koro kine matagi ma eno kelo ladha. Chiemo. Okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Mamit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod Jailieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anwari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikal. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Enang'o momiyo wachni tini chando chunyi kamae? Koso ndi kaka ini chano bedo gi weche hera gi Vikram. Wacho iti manano? Ana penya ni nyako manitino. En ng'ano? Wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza
star 811 star 415 hash. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Asante. Be isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goji. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Bachigre nono magazet okinyuma kawuono adhi bedo katae nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mukionya kajisango tantiere kaya kod Eric Okeo Kizito oyawre kendo machiegni wachako kod gazet mar The Standard. Weekend ni obedo machal nade mokwongo? Cleophas weekend mar odhi makare nikendo iwacho nang'o winyo ma jamonde mayieng' wabe koro osemondo to Cleophas bende wi ok nyal wil mar oro ote mag kuyo kod lit ne osiepe kod wede mag jahera mag Ramogi TV ma seche duto neno chenro kaya. Mano japuonj mar Pangani machon mane puonjo chemistry kendo nolony ahinya. Mano Mary Kowuoche nowito ngimane dala mar Oyoma kucho. Koro en mana ote mag kuyo gi lit ne wede kod osiepe Cleophas. Nolo ka wantinya kod Ramogi Jwanga wacho ni weche thoth ahinya kama wamedo mana luwogi kae. Nitie weche mabende nitiere e ite mokwongo gazet mar Daily Nation kae nyaka Ramogi Jwang mano kamorango kar ka nitiere ywaruok mapek ahinya kaka jok madhi bedo ka rito budget maromo bilion 60 mano mar obila kanja ogai mar obila koro sani ochoma ter jod bura kachel koda ka National Police Service Commission mar mondo mi orange dir ni kanyo to gitiyo yo machal nade mano kama gintiere ka wacho ni ka irito ne ng'ama dhi ndwe wang'e mokwongo. Cleophas magi koro weche ma iwacho ni tayo weche mag obila kanyo mogai mar obila Douglas Kanja to ramo ni budget mano kuting'o sara payslip mag obila nyako taya owacho ni ok nyal bedo no tayo no obila to weche mag osara margi ok ota kanyo. Koro ywaruok ntiere kinde kod National Police Service Commission ma duol manokel kod katiba mane okadhe higa mar 2010 mano kelo National Police Service Commission mandiko obila. Koro iwacho ni en ng'a Cleophas monego bedni tayo wechego mag tije mag obila kod mago mag operation, yani weche mag human resource kod mago mag operations. Koro en kanyo iwacho ni National Police Service ng'iyo wechego mag osara, wechego mag human resource to gilak seche giwacho ni kata kamano tijgi to ne gin koro weche mag ng'iyo osara mag obila gi oweyogi oko ni ma omak kod ogai mar obila. Ma wach Cleophas mane koro ne wachre kane ochopo duol kamati mar od bura kama ne Kanjo wacho nang'o ok nyal bedo ni otayo obila ni to osara magi ok ong'i. Ma wach manosebedo kacha chien kata jogo manokawo kargi Cleophas bende nosebedo ka tayo weche mag osara mar obila. Ma wach ni kado biro kinde machien kacha Jafeth Kome bende iwacho nang'o no mako nyaka weche mag human resource ma bende ne ochoro nyaka obila moko lemo. Koro ka ywaruok nobedo kanyo mowach ni mano ok tije mano nego bedo tij National Police Service to nochoro gi lemo mobedo kamano bende kanodhi orango sara margi noyudo ko sara bende koro medre kanyo. Koro ma wechego Cleophas Makanja wacho nang'o otiyo kod pend chik 245 mamiye tich makamano to National Police Service Commission bende wacho nang'o mane tije. Koro ywaruok ntiere kae. Ywaruok obiro nikech od bura nonyiso Kanja mar mondo mi owe tijno ne National Police Service Commission. Koro bende wadhi rango to bende odhi yie
mar mondo mi owe Oramo ni okowe ni mano tije nikech en motelo ne obila koro warito bro rango to dhi bedo nade ywar kuma koro neno ni Cleophas kamano koro monjo mano some ite mar 4 kod ite mar 5 e gazet mar Daily Nation ka piny kar kanya koro monjo mie peke to gazet kata kamano mie peke ite ma kawuono wanyarango mana piny kar kae achiel kachiel wacho ni Harambee Stars kick off CHAN with historic win mano kama entiere kar kanya achiel kachiel tugo ma Harambee Stars obedo gonyoro kod DR Congo singo mano mara jotugo madhi bedo kacha kayudo iwacho ni milion 1 ng'ato ka ng'ato ngene squad cha utingo ji 40 mondo gitingo nyaka jo technical kora kan jo technical bench kata di mi pesa di mano kama gintiere kata bebe ni na squad ni kama gintiere mano singo mosechiu omisa bitugo milion 1 nitiere karakacha achiel kachiel mane moro mantiere mano chitugo mokongo mar group A mano go Nairobi odiochieng manyoro Cleophas de odiochieng makawuono kinyi masani jotugo mekwa mag Harambee Stars nyalo dhi bedo millionaire mano singo mano chiw kod jatend piny Kenya William Ruto ma bende kanyoro mo kodgi tok adhula no nyiso gi nango aun korun mana weg milionde mano nyiso jatend mar mondo mi kinyi masani odhi okaw pesa mar mondo mi jogi Cleophas nwan na adhula no chakre kendo no chakre gi loch ne wan piny mar Kenya kanwa chwado joloch moseloyo kombe no nyadiriyo DSV Congo kanyo Cleophas samne mpiro chakore dakika 5 moko kanya par no aneno ka passes mekwane okuongo nok dhiyo makare ni ngado gi ni gengo kamanto kanwa duogo mwa mako mpira Cleophas ma passes wane chako donjo makare dong mane mono mi wayudo gol e kinde mane first half ne dhi karumo koro mpira nwa go maber mabende koro kanwa dhi second half kore nango ni nwarito loch manwa yudo cha malojno ne girito Cleophas mochopo nyaka giko ma koro nwa wuok gi loch jatend piny Kenya no sigo negi loch mora mora magiyudo milion 1 koro ne gisedo loch koro en mor puoch gi pak ne gin milion be gidhi yudo jatugo dhi medo chieng makawuono koro kende dhi jotugo kende kata technical bench kaka nisewacha nikech no neno ka jatend piny Kenya ne wacho nango ni jotugo mantie ka giduto dhi yudo milion 1 ka giloyo to singo pod thoth kanyo Cleophas nitie nyaka singo mibomegi ka dipone gi tingo kombe kaka ne jatend piny Kenya William no nyisogi koro wan wamor nikech loch to ke maber Cleophas nyakoro mojo mano mi pek e ite mogik kata kara kida neno picha ponono kaka ne chalo nyakoro mogejwang wanyarango ite mara 30 koda abich yano kano picha mano page 35 page 35 mano gazette ma The Standard ma Daily Nation ite mar 30 koda abich kanya mantiere picha mabe nyero thuolo maneno ka ntie jopiny moko mane ni malo kanyo neno gi picha mar ite 30 koda abich kanyo mano kama gitemo rango kama jatend piny Kenya ntiere wantie page 35 mano gazette ma Daily Nation achiel kachiel kisome kanyo idhi range kanyo ka kick off ni bedo ti jopiny mantiere oko mantiere iye achiel kachiel mago mana pichni mabe ntiere ka achiel kachiel nen mor ma jo Kenya ni rito nen mor nikech wacho nango adhula riwo jo Kenya ibed ni inja siasa kon mane obed ni kabila mane tadhula riwo ji koro no riwo jo Kenya mano biro kanyakla mabende nwaneno kaka ne gilaro donjo mabende koro laro donjo no nomiyo gingo kata obila mantie kacha mane gidonjo nyaka gi kuond moko mane oko chani donjo go kanyo Cleophas to duto Cleophas wacho ni en mor noriwo kanyakla kaka jo Kenya no mor mantie kar kanyo picha mar jatend piny Kenya William Ruto kod ogaye mar ODM Raila Odinga antiere oganda mamoko babene chopo kar kanyo e kind loch maka mano nitie jo Kenya mano opong'o oko kama kaka oko mar Kasarani ne chalo mano kirange mana kar kae mano kanyo johera mag adhula ntiere bathe kar kacha mano kama gintie achiel kachiel johera mag tim mar Congo bende ne ntiere wacho no gin kendgi kata kama girange achiel kachiel mano kama dhi bedo kacha kae rango gi mano Cleophas gipango line mano flyover mantie but Safari Park kacha cha koro kanyo ma gintiere kanyo chiegni gi alap mar Kasarani kanyo koro wan kod geno ni kata tarik 7 kwarado kod Congo nyalo dhi bedo maber koro en maketo gi mijingo iketo mijingo go adhula to ngene pachgi sama go adhula bende koro nitie milionde koro warito maneno ni to dhi bedo nade koro wantie kod Angola bende ok tim mayot to nwaneno kano ochwade gi Morocco gondariyo kuom ling thi mano ka gintiere kar Kenya koro mo jwang mago madhi bedo kata ka girangi ite mar 30 koda auchiel mano ite mogik ahinya mano mara
mano mar gazet mano mar Daily Nation kanya kamorangi kanyo niro Moroccan seat Angola at Nyayo Stadium Nyayo National Stadium mano kama ne gintie kar kato tuke mobago tino manyoro koro sani nyakura moge juang ka gidhi bedo kae ne gitime machalade tugo machielo madhi bedo karka mano dhi bedo kae kawaluoni kendo bed kod ng'eyo achiel kachiel group C tugo odiochieng' ma kawuono kama gidhi bedo ka gigoch Nelson Mandela Stadium mano alap mayudore e piny mano mar Uganda kata kamano iwacho ni ero millionaires ero kamano kaka gichale magi millionaires magi ntiere ka wacho gini kik ng'ade usuru kendo terika biro be ginyamedo pesa no kamano wacho ni weche thoth nyama ntiego karka achiel kachiel kama ntiere fixtures mantiere piny group C kawuono ka gidhi bedo ka goch Nelson Mandela National Stadium piny Uganda piny karkanyo dhi neno gidhi bedo kacha achiel kachiel Uganda dhi bedo karakore kod Algeria kaeto bang'e nitiere Nigeria kod Guinea mano gidhi bedo kanyo bede sapaga chiel modhiamo makawuono weche thoth adeno watieko weche mag tuke gi ka warangi ite matimore e gazeti ite ma iye karka bende nitie sigeni moko mabedo dana mondo morangi kido kod timbe mago mag thum mopogore opogore wadok e ite mar ariyo iwacho ni culture music on show in schools gala iwacho ni sani koro iwacho ni gen festivals mosebedo kadhi bedo ka ite osebedo kitimo gi skunde mopogore opogore piem mopogore opogore sani are kawuono nyaka chieng' tarik 11 dwe ni mar 8 gidhi bedo kae ka ginyiso lony ni koro e okang' machielo wacho ni ma bende poch gi pak ni skunde moyudo thuolo masudo Cleophas ochopo e okang' mar rang'iny mar piny kata mano mar national ma idhi time Meru mano Meru School kod Meru Teachers Training College kanyo makoro chakre odiochieng' ma kawuono tarik 4 moro bro dhi nyaka tarik 11 ma tarik 13 nyaka tarik 14 koro madhi tim iluongo ni gala concert mano aparo ni koro joloch koro idhi chok to timo tugo makamano Cleophas koro en wer Cleophas en wach mamiyo mor chuny mor kanyo mabende ineno kanyo skunde mopogore opogore kaka skundno miluongo ni Kuja Special School mawuok Nyanza dhi tugo kanyo school mar Kambui mawuok Rift Valley bende dhi tugo kanyo Cleophas skunde mopogore opogore koro gin tugego moting'o verses mag kisungu kanyo Cleophas nyaka mago molos kod dho mama bende dhi tim kanyo Cleophas mae parona ma chien kaka bende na wer Cleophas na jawer marauma dona ko inawero nyaka dho Kikuyu kam nawere kanyo ni kanja ga kigwanja na mitheko hehe magi duto nwawero Cleophas koro wende ntiere nyaka wende mag mor wende mag pak wende mag loch wende mopogore opogore dhi tim ka Cleophas koro wacho ni magi gig mabende koro loso jopuonjre gi nikech Cleophas gi lakset gi nitie oganda mathoth machiemo kod tuke machiemo kod wer machiemo kod drama koro wacho ni mayo makare matimre skunde gi mar loso mabende koro jok matayo chenro makamae bende goyone jatend piny Kenya William Ruto erokamano kuom siro chenro makamae koro wan bende wago mana erokamano mar chenro makamae mondo medo kete mana motegno nikech Cleophas wer chudo kamano nyakoro moja wer chudo karo dichi manyoro nyiteno moko no wer majiwa yo makare kanyo nyo kanyo samiwero wendo odonjo kik mule koda chilo wacho ni owire kod fea ing'e fea weche thoth wene mwawero nyakoro mojwang ntiere kar kanyo achiel kachiel kaeto ite machielo mantiere kar kae wacho ni gin jok machal nade madhi bedo kae rango iwacho ni nitiere chik maponono dhi keto oganda moko matimo ohala mawuok e pinje maoko kama tek ma ite mar 3 nyakoro moge jwang mano kama ntiere karka iwacho ni gin jok ma obedo katimo ohala kuonde mopogore opogore ahinya to wacho ni ma en bura mabende osebedo kae kiwacho ni moko dhi ataro mar chik mabende ibedo kae rango ni to kae ratiro bende nitiere mag jogi Cleophas sigana ni wuoye ratiro mag oganda moko e pinje maoko mantie piny mar Kenya kae miwacho ni koro seche ma piny Kenya kao giduoko gi thuche gi ka koro ka gidhi ga do yudo ka koro wan jo Kenya jochulo osuru omenda wa mathoth itiyo godo mar chulogi masigana ni okwongo ka wacho wach mar Nigeria moro kanyo miluongo ni en kuna mane okendo nya Kenya moro miluongo chieng' mane ginyuolo go nyithindo 2 kanyo Cleophas wacho ni obila nokae mano tere station do bila mam daiga kachai koro kano setere kanyo
ne onyise mar mondo mi ong'ad ndege odok e pinygi, to en bende koro ni noluoro mar ni seche moko nyalo dhi kete kinde malach steshend obila nong'ado otiko mar ndege manoringo dhi e pinygi. Koro jaode kaachiel kod nyithindo ariyo mathisogo nodhi e doho. Kane gidhi e doho, doho nowinjogi kane giwacho ni noroch ratichgi nikech wuon-gi ne oduok ataro mar chik kanyo. Koro doho nomiyogi $1 million kanyo Cleophas. Wach ma bende nitie kancha kendo en mar jago moro be mana mar ja Nigeria Cleophas ma doho ne omiyo $10 million kanyo mane iluongo ni Okukanu. Nomiyo doho nodio $10 million kanyo. En bende nobire pacho kae kiwacho ni piny gi kucho Nigeria notelo ne kweth moro mane wacho ni nang'o ne keto piny wacho tesre kuro. Koro kanobiro kae en bende noduoke to do kowadgi nodhi e do nomiye $1 million kanya 10. Chak kendo wach mantie Cleophas nyaparo jafwambo manonegi gobila mano mawuok Pakistan kacha. En bende jogi nodhi e do kanyo ema koro bende $1 million nomi jogi. Bende tie jago moro miluongo ni Wang Limin mawuok China kucho. En bende ne itemo mar mondo mi oduoke pinygi kucho mane gidhi e do makoro do nomiyogi kanyo 1,800 kanyo. Wach ma bende wantiere go kanyo Cleophas en wach mar do ma bende koro jasiasa mar piny Uganda mano Kizza Besigye mano make piny mar Kenya ka oduoke pinygi kucho mantie kod bura pinygi kucho bende koro chano mar dhi do ne piny Kenya kuom rocho ratiche maduoke kuro. Koro wach ni kanyo bende pinywa nyalo tiyo kod pesa mathoth ka dipono ni do obio omiye compensation kanyo nikech ntiere omenda bende moko yang kanyo ma idwaro. Koro magi wacho nang'o watiyo kod omenda mathoth sama koro joko ka oduoke thuchegi kanyo ka do omiyogi wach ma omenda makamano. Kamano nyakoro mujonge ite mar auchiel kada na mondo mwarange achiel kachiel wacho ni gin oinga mage ma ponono jatend piny Kenya nyaka chikre mondo mi oneni oyiere yiero mabiro. Ondik weche 10 madito kanya koro mujo make somo gin moko ma dhi yao pachi kod wangi bende rangi achiel kachiel wacho ni adults Ruto must jump in long hard road to re-election. Odhi chalo nade. Mano wach mukonga wacho ni ero en Mount Kenya loyalty fight. Mano lweny mantiere kar kacha ni ero gi jok ma dhi bedo ka chung kode kacha achiel kachiel. Kamar ariyo wacho ni ero Raila Odinga's 2027 plan. Raila Odinga nigi plan mane? Mar adek en Gen Z factor, ntiere human rights record ratiro mag Uganda. Iwacho ni singo ma ok ochop kare. Machielo bende wacho ni gin own goals. Mago wacho ni ntiere kar kanyo ma gol meke maka ken modonja wacho ni kama gintiere kalore kod jaod bura mane kaunti ma Kirinyaga Njeri Maina wacho ni administration mano mar Ruto sebedo kata ka inyore no wuon wacho bene on goal en goal mikao tilo e gondi wacho ni handball bende ng'enya be make mana kari kanyo. Machielo en rethinking 2027 ticket ma bende wacho ni Mount Kenya chal ni bedo ni en obedo hostel kata okorwak welo. Gigi zito moko bende mantiere kae adegi nyalo rango ye. Cleophas weche thoth kae gin mana par mage oinga ng'eni waneno ka jong'wech mawuok e gwengo mago maro ka kucho gin magiringo gwech ma chikruogi. Koro jatend piny Kenya bende nitie kod oinga par moda chikre sama oluoro pap mar mondo mi one ane to bendo yudo tele tielo machielo ma bende koro yudo kanyo wechego mano maraboro en weche mag siasa ma medo tedre sanie ma wacho ni otedre mbui kanyo ka koro iketo piny wacho tesre kanyo ma bende koro obonano to dhi rakre go nade. Wach manitiere bende iwacho ni kadipono nono yombe nikech jatend piny Kenya William Ruto bende nowacho kanyo ni ang'o jok maonge paro jok ma clueless to miyo telo nade. Koro dipono ni oyombe be odhi chiwo telo kanyo wach mantie kanyo ni oikre mar chiwo telo kanyo Cleophas. Koro weche nitie kaya ma bende ne sewacho mar Raila Amolo Odinga yiero ma chenro mare ma nitie godo higa 2027 bende nyasire nikech ni jatend piny Kenya William Ruto ka koro nyiche masa mar Kenya bage koro nobiro timo riwruok mar tich kod Raila Amolo Odinga kanyo koro wacho nang'o dhi bedo nade nikech Raila Amolo Odinga bende nowacho nang'o en kod jatend piny Kenya William Ruto nyaka chop 2027. Koro kochopo kanyo kwachimo yiero wadhi neno ni to koro dhi bedo nade. Weche mag jensi ma bende koro wuok kod duol ma bende koro keto piny wacho tese ma bende oinga mantiere nyim jatend piny Kenya
wechego mag ndhicho, wechego miwacho ni kore sando oganda makagi kacha, mabende niwacho ni kore makamaka mpira handball ng'eny kanyo, magi oinga duto mantiere godo. Koro Cleophas jatend piny Kenya en ng'ano ma koro guonyo wi ahinya ka koro oikre mar kadho oinga mantie nyimegi mar mondo mi olog diriyo oyude telo kendo Cleophas. Kamano nyakoro mogo jwange iti mar abiriyo nitie sigana ma wacho mag kweth maketo sirkal tesre iwacho ni opposition unity at risk as leadership feuds intensify. Ntiere gwenyruok e paro mano mokelo kanyakla jogo mantiere duond buche mopogore opogore moting'o DCP maluongo kata ni mano mar Gachagua Democracy for the Citizens Party. Nitie machielo bende mantie kanyo moting'o telo mano mag jo DAPK mano iwacho ni bang' ANC bende no osebedo kata kobwano piendege. Nitiere mar Wiper achiel kachiel, nitiere mar Jubilee, mar Martha Karua bende PLP nitiere karkae, Justin Muturi kod Mythical Nturi bende gin jogo mantiere karkachiel kachiel. Wacho ni DAPK gin magintiere kod achiedh nade mathoth nyama nyalo miyo riwruogni ok ne ka gima en moro malong'o kata manyalo bedo kod kwe e kinde ma irango ni gidwaro strong opposition kata united opposition. Cleophas ne gisingo ni gidhi bedo kanyakla mar neno ni gigolo telo kuom jatend piny Kenya William Ruto, mane giwacho ni ok ginyal pogore. Koro laksaji waneno ka mutni nitiere riwruok margi mana kochakre yiero michano tim kuonde 23 modong' nono e pacho kae, yiero madundogi. Koro yiero madundogi Cleophas jogi nitiere duond buche mopogore opogore riwruogni. Koro duond od bura ka duond od bura dwaro mar mondo mi ochung ng'ati makidhi Malava kucho tineno DCP mar Gachagua kod DAP mar Wamalwa. Kanyo DCP nyiso DAP mar mondo mi owe ng'atgi kik chung ng'ato kanyo. Makoro ywaruok nitie kanyo nikech Malala wuok e gwenge makono to entie DCP. Koro wach mabende tiere Cleophas manyuwa neno DAP kae ni ywaruok nitiere. Ywaruok mantiere kanyo kind Wamalwa kod Natembeya ilaro telo mar duond od burano mano muti mantie kanyo. Weche mag yiero bende kidhi e mbere North kacha Cleophas no jatend piny Kenya no iye kao jaod bura makamanyno mano Geoffrey Ruku no kelo nomiyo lemo matend migao kano mielo mar tend migao Mturi mano ma DP mane jatend migao machon bende kakoro nowuok odheriore kod joge owacho nang'o komno ne mare gi duond od buche. En bende koro nyiso DCP mar mondo mi owene en mochung ng'ato kanyo to DCP bende oramo kech odwaro nang'o omak gwenge mag masa mar Kenya. Koro mamuti nitie kae wadhi neno to be gidhi bedo kanyakla kama koro gikre ne yiero mar higa 2027. Kamano Kizito piny kar Kenya koro mojo nitiere wach Masifuna wacho ni gima Sifuna ndiko gima Sifuna wacho kar ka achiel kachiel wacho ni ODM unyalo riemba kudwaro kata unyalo wile gi ng'ato to kochopo yiero mabiro ka dipono wacho ni usiro jatend piny William Ruto anta onge kendo kanya onge aseloga nitie weche manyien Kizito mana irange mapiyo kata bang' nitie weche mag somo to rang machinglo ka to alor no wacho nang' ni kochopo ni idwa no som gigo masiro jatend maketo masiro riwruok mar William Ruto kod Raila kata ODM kod Ruto ni okobo somo nwanene chien kacha kanyo somo kanyo mabende no wacho na winjo kuwacho ni Jared Okele mido kel mar omiyo som kela uro som no wacho ni en kisungu mi dio mana umni. Koro wacho ni kochuno ni ODM bro siro jatend piny Kenya William Ruto nto kanyo onge kanyo waneno gi nyako sosi kane giwuoyo miwacho ni sane gintiere riwruok moro miwacho ni Kenya Pamoja riwruok mar jo siasa mar were. Koro obo neno gini bende ginyalo biro magibed third force e yiero mabiro ni koro bende waketo wangoda ni Sifuna ochomo kanye kod telo mare mar bedo jagore ODM kai. Kamano nyakoro mojo anki somo ite maraboro ntiere sigana mano ma sikul iwacho ni ntiere sikunde manyawawa manangi some ite maraboro achiel kachiel kae to bang'e ite marapaka achiel kae ka watieko ntiere machinglo mabende ipenji kani to chal nade mano page 11 ka iwacho ni government promises kochopo kacha en mana wenyruok gima nitiere dhot mano ite mabende yidho thuolo marango kanyo mano ka watieko ma dhot ma oketo pogo nyade kidonjo kama kidhiro ka idonjo ka iwacho nang'o singo mag piny owacho kidhi kacha singo mang'eny en singo manyien magi singo mabende koro isego jatend piny Kenya William Ruto nino singo mathoth ahinya mabende koro gichopi ma en bende chien kanyo Cleophas nowacho nang'o ni piny mar Kenya bende koro nego bende choro ndadho mare obede ngas moro mamalo ni kik wabed average ni koro singo mathoth gino chiwo kono
choro ngasni malo no chiwo singo mathoth kowacho nang'o bro chopo mabende nonyiso jo Kenya mondo mi oket wang'e ni singo gi odhi chopo koro ywak to nitiere ng'ur nitiere jur nitiere ni singo ng'eny to ok pok gichopo koro mage singo ma ja Kenya nitiere godo singo thoth kae Kilofas warito na to bende singo gi bro chopo singo mar weche mag ochumi weche mag somo mabende waseneno ka weche chochni kagi ka bedo maricho loko gi bende noneno kanyo ka bende koro jo mbalaria nyalo buonjo matin Kilofas ginyalo buonjo nikech kendo koro ne oket kaka omenda mar somo udhi bedo wan bende wanya buonjo ka wakonyo jopuonjre buonjo Kilofas kanye mana chiel kuom singo ero kamana Eriko Kizito kumukete karaka mane makelo giko mara to mukongo ka waduoko mathonya kora moge jo ngete mana karaka nyinga Kilofas lo je kisumu kanyo kora mukenya ka sango reti masana What? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted.